kata kapok wachopo e senet gima dhi timore senet gokinyi gima wang'eyo monego bed ni timore kapok mar senet ochopo en ni saa ariyo wang'e doho mamalo dhi chiwo ruling margi koponi be ginyalo konyo Gachagua kata ka ok ginyal konye mamane gima onego bed ni wakuongo wawuoye mondi nikech Gachagua osetemo osefile cases mang'eny kabisa. Aparo ni by now gin 19 se 19 gi teno temo chungo bunge gi senet mondo kik yal wachne ni to judges tema ne gini nodhi irgi ne yudo ka ne en judge achiel ne gitamore mane ok gichungo ka giwacho ni nitiere gimiluongo ni separation of powers to kwang'iyo judges gite yudo ka kaka gin achiel no total miyowa ji 19 mosetamore chungo senet to gitegen judges to gie sechegi chief justice noseketo bench mar judges adek to judges adek gima nyoro nowacho ni waneno ka gini en gima agent waneno ko raise issues ma serious monego bed ni wajadiliana kaka bench mondo high court to decide mano megi time manyoro no winj gi gotieno to judges go nowacho ni gidhi chiwo ruling kawuono gokinyi tan kaka neno pacha gima judges gine wacho mamoko gi osewacho ni ok ginyal chiwo injunction ne parliament gino en gimoro ma ok ne kare nikech iwacho ni nitiere separation of powers to separation of powers ni kendo nitiere gimiluongo ni checks and balances nikech kwa weyo separation of powers no dhia ni en separation of powers to wanyalo yudo ka migawo achiel kaka bunge kata mana judiciary nogono kata executive wanyalo yudo ka migawo achiel dhi misuse power koro momiyo ket checks and balances mondo ka joka dhi marach gi gima gitimo to joma moko ging'iyogi to kwachak wadhi mbele gi argument magikelo ni nikech separation of powers doho ok nyal chungo bunge mondo kik gimoro amora magitimo then ang'o moseyionegi ga ka sama gineno ka executive dhi marach waseneno gik mang'eny ka executive order gichungo ka president timo gimoro ji dhi e court tichungo executive ere gimomiyo giparo ni executive to ginyalo chungo to ka bunge timo gimoro ni to koro ok ginyal chungo nikech checks of balances mana wacho ni jomosetamore chungo bunge judges mosetamore chungo bunge katimo gimoro especially gie sechegi nikech chien kucho waseneno ka nitiere acts of parliament mosechungi kata mondo kik gidiscuss mago mana jok moluoro siasa nikech gini nigi a lot of politics in it koro giluor ni gidhi bedo controversial to ka kineno mane kama wantiere karka wayudore kama tek ka en adier ni katiba marwa ma Kenya nitiere tem sani to ng'eto madhi wuok karka madhi wuok kar saa ariyo ang'e dakika mabiro